Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng kodiechieng. Akaw thuolo ni marwako wendo wa kendo daktari marwa obonyiso wa ni nyinge en nga en nyakanye ononye weche mage kae to kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Bang dalu mathoth machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyara lego kamoro ni Kaugagi to an min Kindu Bay Kanyipir Seme. Atiyo e siptal maduong' mar Kenyatta National Hospital. Alony e weche mege thiedho tuo mikele del gi midhusi miluongo ni infections. Koro kawuono abiro mondo wawuog gi nyikwa Ramogi e kaka infections gi donje den kendo kaka inyalo geng'gi kendo gima nyalo timore ka ok wageng'ogi. Arwako nyikwa Ramogi duto. Erokamano nya Dr. Judith. Kapok wadonjo e kaka ginyalo donje del kod kaka inyalo geng'gi, thothne tuoche kata midhusi madonje del mang'eny thoro ga bedo mage? Tuoche mikelo gi del gi midhusi ging'eny. Nitie mikelo gi midhusi moro miluongo ni bacteria ma gin mang'eny ahinya. Nitie miluongo ni virus, nitie miluongo ni fungi, to nitie bende miluongo ni protozoa. Koro ng'eny gi gin bacteria kendo iyudo ka bacteria ema hinyo ji kabisa. Kendo ka ok ong'i maler to thiedho gi nyalo bedo matek. Emomiyo nyaka wang'i kaka wageng'ogi. Seche mwang'iyo kidienje mopogore opogore mag tuoche, wacho ni bacteria ema thoro bedo mang'eny. Tuoche ma ikelnwa kod midhusi mag bacteria thothne gin kaka mage daktari? Tuoche mikelo gi bacteria e del ogundho. Mokwongo kichako mana kata mane pien dend ng'ato, ibiro yudo ka nitie gimiluongo ni bacterial infection. Ka waneno kata ka ng'ato nigi boil e dende, mano en bacteria. Inyalo yudo ka ng'ato biro ni kamwonyo law to awinjo ka duonda lit. Koro mano bende sore throat ama tonsillitis, mano be ikelo kod bacteria. Kwadonjo ei obo ma ng'ato, lungs, bende ibiro yudo ka ng'ato fuolo. Ng'enyne ikelo gi bacteria. Although nyalo bedo midhusi mamoko, but ng'enyne ikelo gi bacteria. Kisudo kendo kichopo ei ng'ato, bende ibiro yudo ka ng'ato dieo, mano bende kanyo nitie bacteria. Ibiro yudo ni kisudo kendo ichopo urinary tract. Bende ibiro yudo ka ng'ato ka olo pi to yudo ka en gi lit mang'eny. Inyalo yudo ka ng'ato duong'ne nyalo bedo ni golo kata tutu, mano be ikelo gi bacteria. Koro tuoche mege bacteria chakore obwongo nyaka e kok ng'ato piny malo. Koro dware ni ka ng'ato ni tuo to kik othor nyiewo yath, dhi ir ng'amolony mondo nyisi yath minyalo tiyogo maber. Nitie yath moro ka Amoxil, ji osebedo ka misuse kabisa nikech ng'ato paro ni gimoro amora ithiedhogo Amoxil. To kaka iwinjo ka kwano ni chakre obwongo nyaka kok tiendi piny, moro ka moro nigi yadhe. Koro onego bed ni dhi ir ng'amolony ema biro nyisi ni ka en iyi to mae ema onego bed ni itiyo godo. To ka en pien dendi to mae be onego bed ni itiyo godo. To tuoche gi duto giwuok kamoro ka gidonjo e dendi. Ok gibed abeda ni gin e dendi, nyaka giwuok kamoro. Koro wadwa ng'iyo to ere kaka wanyalo geng'ogi mondo gidonj e dendwa, to ka gidonjo e dendwa to watimo nang'o? Kamano. Ma bende wang'iyo kacha weche mag infections kaachiel kod prevention kaachiel kod control. Mana kaka nileronwa cha. Adwa ni mondo wachak kod infections mondo mimulnwa kati wadonja wadonje control bang'e. Seche wacho ni infection iwacho ang'o daktari? Ka wacho ni infection, mano nyiso ni tuo odonjo e dendi to kele gi midhusi e dendi kanyo. Koro nitie gimokele e dendi. Koro mano waluongo ni infection. To gimokele e dendi e midhusi masebedo ka wuoyegi. Onyalo bedo bacteria, fungi, kata mana virus odonjo e dendi. Koro gima wang'iyo to odonjo e dendi nang'o? To kosedonjo e dendi to ang'o matimore mondo mi ochop kama koro ituo. Aeto kendo gima wadwa ng'iyo en koro prevention gi control. Koro prevention gi control, kaka ineno picha mantie kaeni, inyalo ka ineno ka lwetwa, nikech lwetwa mulo kuonde mang'eny, to ogamo
midhusi gi mang'eny. To midhusi gi mowacho ni kelo tuo e del. Koro wabiro neno mbele kanyo ni kapo ni wanyalo luoko lwetwa maler. To gi gik mang'eny ma pod wabiro wuoye, to wabiro yudo ka wanyalo gore kod midhusi madonje dendgi mondo kik gidonje dendwa. To kapo gidonje dendwa to watimo nang'o mondo mi wagolgi e dendwa, nikech ka ok wagologi e dendwa kata kok waneno ng'amo lony mothiedhi maber, tibiro yudo ka itiya gi yath oyaye to chopo kama koro kata yadhno kitiyo godo to ok nyal konyi. Emomiyo wan kaka wuono mondo wapuonjre kaka wanyalo geng'o infections gi kik chop kuomwa. Kamano gi yore mwanyalo geng'o gigo. Ma wach maduong' thor wacho odiochieng' ma kawuono en geng'o tuoche, geng'o midhusi, geng'o yembe mopogore opogore ma bende ni wacho ni nyalo donjo e del, to ginyalo donjo chakre e obwongo nyaka koka tiend ng'ato piny, mondo mi kik gikelnwa chandruoge mopogore opogore. Yore mag geng'o tuoche kata midhusi mondo mi kik donjo e del, Dr. Judy, thothne gin yore mage? Mokwongo nyaka wang'e ni to midhusi gi gidonje dendwa nang'o mondo ekomi wayud kaka wageng'o mondo kik gidonje dendwa. Yo mokwongo kabisa en lwetwa. Kendo yudore ka wang'iyo research mosetim, yudore ni atamalo 80 mar tuoche madonje dendwa kikelo gi midhusi wuok e lwetwa. Koro yudore ni ka wanyalo luoko lwetwa maler to wanyalo geng'o tuoche gi maber. Koro ka wang'iyo kaka tuoche gi donjo e dend, en ni kimoso ng'ato gi lweti to lweti no lil, onyalo yudo en bende uchafu mowuok e lweti go, to en bende kodhi kamoro kata en e matatu omako chuma mar matatu oweye kanyo, ng'ama chielo be kobiro mako chuma mar matatu bende kwanye. Ng'ama okwanyo ne be kowuok kode odhi oyawo dhoot kama, omako handle mar dhoot no oweye kanyo. Ng'ama chielo be kobiro to mako, to koro iyuda ka tuo landore. Koro tuoche gi nitie moko madonjo kokalo e pien, kaka ng'ato kawuotho gi tiende. Wacho ni midhusi ng'eny, nitie kata mana moko miluongo ni protozoa modak e lowo. Koro iyudo kata ka ng'ato wuotho gi tiende, nikech itamo wan mondo kik wawuoth gi tiendwa, nikech tiendi ok irwako gimoro amora e tiendi, nitie mawuok e lowo kadonjo e pien mar dendi mar tiendi. Koro inyalo yude kamano. Koro kapo ni wanyalo geng'o tiendwa gi gimoro, to wanyalo geng'o mago. Mar ariyo, sama ng'ato fuolo, kata wawach ni une ot, to ng'ato fuolo. Koro kofuolo to oweyo midhusi go e yamo. To jok mane ot go te nyalo yudo midhusi no, nikech sama giyweyo to girwake to ginyalo yude. Wang'eyo, wasewuoye wach HIV ndalo mang'eny. Koro wang'eyo ni kapo ni iriwori gi ng'at mok ing'eyo chalone, to ponono no tuo, onyalo miyi midhusi go bende miyud virus e dendi. Machielo en ni kapo ni gimoro kaka suna okayi, wang'eyo kaka ikelo malaria e del. Koro suna be nyalo kayi, tiyudo tuo, kata tuo ma malaria. Malaria koro iluongo ni protozoa. Koro tuoche gi tete nyaka giwuog kamoro. Koro ka gisedonje dendi to gichako gore gi dendi. Koro ka giyudo ka dendi otegno, to dendi biro goyogi ma gilal ma kata ok ibi winjo kata gimoro. To kapo ni giyudo ka dendi obedo gi ng'ukruok matin, wang'eyo ni sani tuoche ng'eny. Nitie kansa, nitie diabetes, nitie hypertension. Magi gin tuoche ma kosedonje dendi to yudo ka giduoko piny rotekre megi dendi. Koro yudo ka infection donjo kuomi mayot moloyo ng'at man kod roteke motegno. Kwa chamo chiemo ma ok ler ahinya, kata pi wamodho, ok wang'eyo ni pi mwamodho ni wakanye, be ninyalo yudo kiyudo midhusi go ei pi mimodho no. Koro iyudo ni bang' ndalo matin ng'ato yie kae ama odiewo. Kata mana chiemo kapo no kotede maber, kata kotede maber to okete e san molil, koro ibiro yudo kapo ni nyalo kwanyo midhusi go to gidonje dendi. Koro gimowacho en ni sasa ng'ata nigi thuolo mamalo mar geng'o infections gi kik donje dendwa. Tibiro yudo ni kapo ni kawe in iwuon ni mae en jukumu na mondo kik ayud infection, tibiro yudo ka infections go ok chop iri. To in bende
kaponi tuo tem mondo igeng' jomoko mondo kik yud tuo nikech aseneno kata ka idonjo kata e bus ng'ato fuola oyaye tiyudo ka ogologi to ji duto mantie bus no koro ywayogi to e bus ka ibiro yudo ka nitie jomoko ma roteke mege dendgi ni piny koro ibiro yudo ka gigamo infection ae wach mar luoko lwedo nikech wacho ni chilo mang'eny wuok e ang'o e lwedo nikech lwedo ni omulo gik mang'eny to tinde kata kinyiso ng'ato ni sanitize lweti tiwinjo ka ng'ato wacho ni corona noserumo to corona kende ok ema kel gi chilo e del nitie gik mang'eny mikelo gi chilo e del koro ibiro yudo ni kawa thuolo miluoko lweti maler ae to kifuolo to fuol kiketo handkerchief e dhogi tibiro yudo ka wageng'o tuoche gi mang'eny kendo ok bi chando oganda wa mang'eny kamano ma seche mwacho infectious diseases ok wawach tuo achiel wawacho kidienje mopogore opogore mag tuoche onyalo bedo athung'a onyalo bedo TB onyalo bedo ahonda onyalo bedo tuoche mikelo kod kute kidienje mag bacteria viruses kaka nileronwa ka fungi kachiel kod nyaka ma inyalo land kod gik mopogore opogore kaka suna kate low koro kinyono low kata imulo lo timulo godo chiemo to bende inyalo yudo midhusi go nikech pod gibiro yudo kaka gidonje dendi koro gimotemo emphasize kae en ni ritri to rit jok ma in go bende kapo ni tuo to nyaka idhi mondo thiedhi nikech samoko thiedhi no it means ni dwaro kee ne jomoko koro ibiro yudo ka e ot te ji duto tuo tibiro yudo ni kendo itiyo gi pesa mang'eny mondo itimang'o mondo ji othiedhre ot kae koro wawacho ni kapo ni ikawo okang' mar geng'o tuoche gi kik donj kuomi tibiro yudo ka kata mana the community ma intiere bende timang'o bende oritore maber ok yud tuoche gi adwa ni mondo mi wang'e ne Dr. Judy iwacho ni ji duto nitiere kod thuolo mamalo mar gamo infectious diseases ginyalo bedo nyithindo ginyalo gamo gi mayot mokalo ginyalo bedo joma mine ginyalo bedo joma chote grube mag jigi thothne joma gi ma thoro yudo kata thoro gamo tuoche mopogore opogore ma bende wanyalo dendo ni infectious diseases gi koro joma thoro yudo tuoche gi ahinya gin nyithindo matindo mapok ochopo higni 5 to gi jok madongo mosekalo higni 60 ibiro yudo ka jogi kuom nyathi matin ibiro yudo ka roteke mege dende pok obedo motegno maber koro nyalo gamo tuo ineno kata kidhi e osiptende kata kidhi e wards tibiro yudo koket nyithindo kendgi to ket joma dongo kendgi nikech ginyalo gamo tuo e yo mayot kwang'iyo joma dongo bende wayudo ka teko mar rotekre mege dendgi odok piny koro gin bende ginyalo yudo tuo ginyalo gamo tuo e yo mayot emomiyo iwacho ni jok madongo ahinya mosekalo inyalo paro kata mana ndalo mar corona ni iwacho ni jok mosekalo higni 60 kadhi mbele gitem mondo kik giriwre gi ji nikech roteke mege dendgi oseduogo piny koro ginyalo gamo tuo e yo mayot asewacho bende ni kapo ni in gi tuo moro e dendi nikech sasa in gi tuo e dendi en ranyisi ni roteke mege dendi otemo gore to tuo loyogi koro tuo donje dendi koro sasa in gi tuo moro e dendi roteke mege makedo ni gi tuo oduogo piny koro inyalo gamo tuo machielo e yo mayot ineno kata mana clients man gi HIV ka gidhi osiptal titemo ng'igi malong'o to dibed nitie tuo moro modonje dendi nikech in gi HIV to HIV oduoko roteke mege dendi piny tuo mar kansa wang'eyo ni sama in gi kansa to teri osiptal nitie yedhe mimiyi to yedhe gi giduoko roteke mege dendi piny koro ka in gi kansa bende in gi chances mamalo ni nyalo yudo tuo ka in gi tuo mar hypertension bende inyalo gamo tuo e yo mayot ka in gi tuo mar diabetes inyalo gamo tuo e yo mayot koro idwaro ni ng'ata mondo timang'o mondo ritri nikech kata ka in ok igamo tuo to ng'ama chielo dhi game kata in inyamiye ng'ama chielo koro dwaro ni kituo to kaw okang' mar dhi osiptal mondo thiedhi mondo ikony jomoko bende nikech iyudo ka ng'ato tuo to dhi neno jatuo osiptal koro iyudo ka tuone ni kendo medo jatuo bende miye mare koro after some time tiyudo ka ng'ato nigi tuoche moko magalagala makati temo thiedho imiye ma ok nyalre ji nigi tabia mar odhiye kar od yath onyiewo matin omuonyo
wacho ni yadhno be nok okonya. Kodhi ir ng'ama chielo cha be nyise ni we mano ti gi mae tok muonye e yo moro malong'o. Koro sasa ma isebedo kitiyo gi yath e yo marach. Pek madhi bede mbele kae en ni wantie gimoro miluongo ni antimicrobial resistance. Chopo kama koro in gi tuoche magalagala ma yedhe monego bed ni konyi nikech isebedo kitiyo kodgi e yo marach, yedhe monego bed ni konyi koro ok nyal konyi. Koro biro dwaro ni waomni kata yath loka India mondo kotim ang'o, mondo kothiedhi. To oganda mang'eny biro bedo notho nikech ok ginyal omo yath India. Koro idwaro ni matin mwasebedo go gi mondo watim ang'o, mondo waritgi maber ka wageng'o tuoche monego bed ni donje dendwa. Kamano. Mano bende thuon wacho odiechieng' ma kawuono infection control, yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo tuoche, kata ka ponono ni osedonje del, ere kaka inyalo ritori mondo mi kik ikene jomoko kata in owuon kik ichak igam mamoko. Dr. Judith, awinjo kimulo mang'eny weche mag rateke mag del, imulo weche mag wuotho ka inyono piny gi tiendi kata kimulo lo gi tiendi, awinjo kimulo kata weche mag luoko lwedo kaachiel kod gik makamago. Wakaw yweyo ka waduogo to wadwani mondo machak kod rateke mag del, kaka inyalo bedo kod rateke mag del makare mondo mi iyud kaka inyalo geng'o tuoche mathoro donjo e del. Kamano. Wakaw yweyo to kwaduogo to kanye mwachako godo. Seche mwakaw yweyo ni tudri kodwa yor Facebook page wa en Penj Laktar, bende nyalo yude kokalo Facebook page en Ramogi TV #Penj Laktar, tok mano kende an bende nyalo yude kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #Penj Laktar. Bende nyalo oro ote ni machuok SMS mondo mi ka wayudo thuolo mar penjo gi to Dr. Judy biro duoko gi duto te. To kik isud kama intiere no, waduoge kidieny mar ariyo. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12 chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Mondo iyud wendani kaka Skiza TV mari, di mana *860 *418#. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te.
Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha tuoche mathoro mako del kod kaka inyalo gengi. Ponono ni ok nyal gengi ka gisedonjo ti inyalo dak kodgi nade kata inyalo thiedhgi nade. Nawinjo ka Dr. Judy oketo maino mang'eny mokalo e weche mag rateke mag del, rateke mag del, rateke mag del. Dr. Judy seche wawacho ni rateke mag del wawacho ang'o? To seche mawacho ni rateke mag del mag ng'ato obedo mayom yom ka tuo donjo tineno ka ng'ato obedo matuo tiende ni rateke mag del otemo gorego to tamore manyiso ni tuo loyo. Wamul rateke mag del seche mag tegno kod seche mag yom yom. Koro kaka Nyasaye ochweyowa gi roteke magore kod tuo. Nikech adier wang'eyo ni sasa ma kati wuotho kati dhi kamoro. Anyalo wacho ni wan exposed. Inyalo gamo tuo nikech nikech pod ing'en wan iluongo ni developing country. Koro ibro yudo ka pod e chiro ji odhigore mang'eny e mtoka. Ng'eyo kuonde mopogore kuonde ma ji odake, iyudo kata ka pi molil kalo gimoro amora, and iyudo kata mana pi ma ji tiyogo ken pi maler. Inya neno kata mana e miechwa dala kucha. Iyudo ka ng'ato yoro pi, to pi moyoro ne emotuomo to kende modhi tiyo godo. Koro Nyasaye aparo ni nong'eyo mano ma oketo roteke moko e dendwa. Koro dwarore ni roteke gi mondo wapidhgi mondo gibed motegno sasa mondo gibed ka gitimang'o ka ging'egonwa tuoche. To nitie moko mok nyal geng'. Koro iyudo ka tuo odonje dendi. To kaponi ka tuo donje dendi, kako los dendwa en ni ka tuo donje dendi, to nitie kaka dendi otimang'o o respond mondo mi ogore gi gimo donje dendi no. Gimoro amora ma ok nie dendi kanyo kapono wuok oko modonje dendi, waluonge ni foreign body. Koro sasa ma dendi oyudo ni nitie gimodonje dendi mok nie dendi kanyo, tiyudo kochako gorego. Koro iyudo kogorego, emomiyo seche moko inya yudo kata ka wi moro bari matin, aeto kendi muonyo ne Panadol, to timang'o to dhi. Kata ni hi moro biro ni kai, kata idhi e cho, idieo matin then kendo lal. Ama dendi moro winjo kobedo maliet ama koyo moro timang'o odonje dendi aeto kendo lal. Mano nyiso ni nitie gimoro modonjo to dendi otimang'o dendi ojuke. Koro temo gore kode mondo wuogi. To koro gimomiyo ka roteke mege dendi oduogo piny, nikech gik manyalo duoko roteke mege dendi en achiel en ni tuo moro kata kaka viral infection odonje dendi. Koro kodonje dendi to iyudo ka en otemo gore kod roteke mege dendi gi. Koro gigore to nyuolore e dendi. Koro iyudo ka bang' ndalo manok tiyudo ka seche moko koyudo ka dendi ka dendi yom kata ka roteke koduogo piny, to koro otimang'o en ema koro o take over. Koro iyudo ka osando dendi nikech roteke ka osegorego modong' matin ama kata girumo. Momiyo jok mwathiedho man gi HIV iyudo kinyisi ni tim gimiluongo ni CD4 count. Koro CD4 gi gine roteke magore kod dendwa. Koro iyudo ka virus gore kod roteke gi. Koro giduogo piny. In fact, mondo wang'in to roteke mege dendi chal nadi, wabiro pimo CD4 cell count. Aeto be watimo gimoro miluongo ni viral load. Koro viral load en ni to virus ni onyuolore ong'eny marom nadi e dendi, nikech kaka virus ng'eny tiyudo ka ogore kod roteke mege dendi moduogo piny. Koro kapono pimi moyud ni roteke mege dendi goduogo piny, ema koro ineno ka midhusi gi chako donje dendi mayot nikech roteke go oduogo piny. Koro sasa ng'ato ka ng'ato nego bed ni rito dendi. Del en mari to in ema nyaki rit. Koro nyaki ng'en to dendi rito nang'o? Dendi rito gi luoke, nikech nitie kata mana bakteria moko modak e pien mar del. Koro sasa mwaluokore to waduoko gi piny, waduoko numbers gi piny. Ok ni gine dendwa nikech ok waler, but gine dendwa ni gibende gin kanyo girito jok modonjo ka to gitimang'o to gigorego. To sasa ma pien dendi ong'adore, to bakteria modak e dendi ge matimang'o ema donjo kende dendi, to koro gichako keloni shida. Koro warit dendwa maber by luokori mondo ibed maler seche te. Mar ariyo, lweti oting'o gik mang'eny. Koro ne kaka iluoko lweti mondo gimoro amora ma didonj nikech
owuok e lweti mondo odog piny. Nikech sama osedonjo, kapo iweye modonjo, to duoko roteke mege dendi piny. Nikech ok nyal bedo ni kawuono dendi gore kod midhusi. Kochopo kiny kendo moko donjo, ogorego. En bende ol. Koro nyaka ikony dendi. Mar ariyo, nyaka ichiem bende maber. Nikech chiemo no ema gero del. Ka ok igero dendi, to kata mana nikech kata mana roteke mege dendi go, dendi ema losogi, to dendi losogi kimiyo dendi chiemo. Koro chiem maber, to kawacho ni nyaka idhi cham gweno, ichamo achama gimiluongo ni balance diet, kata mana alode. Nitie jomoko mok cham alode, to alode gi gero dendwa maber kabisa. Koro yie mondo irit dendi mondo roteke mege dendi kik timang'o, kik rum, nikech kaka dendi medo yowni e kaka roteke mege dendi bende timang'o, kaka bende duogo piny. Tuoche mwanyalo geng'o. Ndalo moro kanwa wuoyo kuom cervical cancer manikelo e del kod gimoro ni papilloma virus. Mwawacho ni mondo jodhi e chanjo. So nwawacho ni nyithindo manyiri ma 15 years and above mondo dhi otimang'o oyud chanjo mondo kik chieng' moro bang'e giyud cancer mar kar nyuol. Koro gimwanyalo geng'o, wageng'uru. Kowacho ni nitie COVID vaccine, wek kele siasa. Dhi mondo mi vaccine mondo mi dendi ogore gi tuoche. Koro gimoro amora mwanyalo timo mondo omi roteke mege dendwa obed mang'eny mondo ogore gi tuoche, watimuru mondo mi tuoche kik denje dendwa. To kapo odonjo, to nyaka idhi osiptal. Mondo ikony dendi goyo, nikech yath ka wang' omiyi to konyo dendi mondo ogore gang'o, ogore kod midhusi manyalo donjo e dendi. Nikech sama gidonjo, to ginyuolore. Koro sama omiyi yath, to yath miyo kik ginyuolre. To koro iyudo kama tin modongo, dendi nyalo gorego. Kamano. Hapa ni ranyisi makare Dr. Judith en kaka dala mochiel motegno, samoro ichielo dala kata gi perimeter wall, miketo rangach. Mani kaka dendwa chal kod rateke mag del. Seche ma dala ni ma en dendi ochiel maber, tiende ni gimoro amora ok nyal kalo madonjo. To e seche ma ang' tuoche kata gik moko sedonjo mogo fengs ni piny, tiende ni rode ng'eny, ma tuoche mopogore nyalo donjo godo e dendi, ma kata ka gin jokuoge, gin jonjore ginyalo donjo e dala ma en dendi, ma ang' nokel ni chandruok. Dr. Judith dwani mondo mwadonjo kidienje machielo wang'iyane ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni tiere kod infectious diseases kata tuoche ma thoro mako oganda, ma bende sipimonwa ni biro kokalo kuom kute mopogore opogore. Koro ibiro yudo nikech del to en mana achiel. Koro ibiro yudo ni kapo ni midhusi gi odonje dendi. Wasewacho ni dendi gore kodgi. Koro sama dendi ochako gore kodgi, emi yudo ka ng'ato nigi liet. Ineno ka ng'ato sweat. Nikech aparo ni ng'ato ng'eyo ni kidhi e lweny, tichako gori. To bang' dakika machwek nino ka luya chwerni. Koro mano be timore gi dendwa ni kapo ni gimoro ma oko odonje, to dendi chako gore. Oomo jolweny mantie dendi to chako gore. Koro emomiyo ineno ka ng'ato ng'eny ji sana nyithindo ibiro yudo ka nyathino nigi liet. Koro sasa mineno liet kuom nyathi kata ng'ama duong' ni en gi liet e dende, to nyaka ichich ni nyaka bed ni en gimoro rach. Koro mano ng'at monego bed ni timang'o ni ringo godo e osiptal. Gimachielo en ni ibiro yudo ka akia naluongi nang'o nodes. Iyudo ka gimoro kuot kata e yuothi kae, ama e bamni, e tie bamni kae, iyudo ka nitie gimoro mokuot. Ok okuot to kimule to lit. Waluongo gi ni lymph nodes. Koro ibiro yudo ka kuondego botimang'o, kuondego bende okuot. Koro mano be en ranyisi machielo. Mar ariyo, ibiro neno ka ng'ato kapo ni en infection mane iye, tibiro neno ka ng'ato kata dieo, ama kata ng'ato ng'ok, ma kata gimoro amora mochamo to timang'o to ng'ok. Machielo en ni inyalo yudo ka dendi te lit. Dendi te lit nikech roteke mege dendi temo mondo timang'o mondo gore kod gima odonje del. Koro yudo ka ng'ato wacho, kawuono achiew tawinjo ka dendo timang'o, denda ming nono, to kang'eyo gima tima. Koro mano be onego i suspect. Jomoko ibiro yudo ka gifuolo, especially kapo ni in gi infection modonjo boe, to ng'ato fuolo. Kendo samoro yudo ka en gi lit e kore no. Koro mano nyiso ni osedonjo kendo osechako timang'o, osechako nyuolore. Koro yudo ka ng'ato nigi lit kata samo fuolo. Jomoko ibiro yudo ka koro oboye gi opong' gi
opong gi pi makoro kata yweyo en shida. Koro sechego kiyudo to nyaka item penjori ni gima nyalo konyi en ringo osiptal. Jomoko be ka in gi infection mar urinary tract, ibiro yudo ka ng'ato to en gi lit sama olo pi, ami onyisi ni pinyie samoro lit. Ka en pien mar del, ibiro yudo ka nitie kata gik moko mokuot to golo pi ama kata golo tutu. Koro mage ranyisi ma kineno to nego bedni ichich, nyaka bedni tie gimoro marach. Inyalo chicha en mana ni ok inyal dhi e od yath kata nyiewo yath kendi, nikech bende wasewinjore Dr. Judy ni wach mar nyiewo yath no bende ber ka wayo, nikech biro chopo kama koro yedhe gi dwa ni mondo mi okonyi to ok nyal konyi, nikech dendi osedhi mochayo yedhe gi, wacho ni yath koro dendi en resistant, ok inyal tiyo kod yath. Yedhe mantiere isebedo ki inyiewo gi titiyo kodgi marach, nikech konyisi ni daktari onyisi ni ma yath manyalo konyi to ne gimuonye kuom ndalo 7. Tiyudo ka ng'ato agi kodi onyisi ni an miya masani kende, kamane kaka timang'o, kamane kaka muonyo. To mae mibiro yudo ni bang' ndalo moko chopo kama koro kata in gi tuo moro ma inyalo thiedho to ok nyal thiedhore, nikech isebedo ki misuse yedhe gi. Wanyalo paro malaria chon ni thiedho mana gi yedhe 3. Unyalo paro Fansida, Metakelfin. To chopo kama ji ne tiyo gi yedhe gi e yo moro marach, mochopo kama koro tinde nyaka imuony gi 24 eka timang'o eka thiedhi, kata ndalo 3. Chon cha nimuonyo gi 3 to noromo. Koro miyo waritru yedhe mantie maber mondo mi okonywa. Ibiro yudo ka ji mang'eny tho nikech tuoche ma gin go gin resistant to yedhe mantie. To gin gigo ma bende kokalo kuom chenro kaka mar Penj Laktar kama wapuonjore kendo wang'iyo kaka onego bed ni rito dendi to kik ithor tiyo gi yath aoyaye. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi Dr. Judith, iwacho ni gima onego bed ni ng'ato timo en ringo dhi e osiptal, kuom ranyisi onyalo biro iri. Seche mobiro iri ni thothne itimo nang'o, nikech magi gin ranyisi mang'eny. Ipimonwa oboye malit, ipimonwa del maremo te, ipimonwa del machwakore, ng'ok ma ng'ato nyalo ng'oka, ipimonwa koyo ma samoro nyalo bedo ni odonjo kuom ng'ato. Teneni ma ok en tuo achiel. Ibiro timo diagnosis nang'o mondo miwach ni ma atokel kod bakteria, ma tokel kod virus, ma tokel kod virus to onyalo bedo ma tokel kod bakteria to onyalo bedo ma, onyalo bedo ma, onyalo bedo ma. Koro Ruth, mane gima wasomo e school, nikech wasomo daktari somo for 6 years. Mane gima wasomo e school, nitie gima iluongo ni nitie clinical signs, iluongo clinical sign. Ma kineno Ruth ibiro ira, tiwachona ni liet chama to koyo be chama, to wiya be bara, ing'eyo, to kamuonyo law to awinjo malit, to an gi paro moro e wiya mosebiro ni Ruth ni to nyaka bed ni gini ema chande. Koro ineno kata kidonjo osiptal. Apani Dr. Judy wamake kanyo wayude weche manyien e yo machuok, mago gin moko kuom weche ma ang' nobini sa achiel mar midhiambo, to ka ang' waduogo to wadhi tieko kod kidieny ma wachako ni weche mag clinical science, gigo ma ging'iyo ma biro nyiso gini nyaka beni ma en ma kata ma to ok en ma kata ma. Kaito bang'e bomi thuolo mondo mi penj Dr. Judy penjo duto te manyalo bedo godo kotenore kod tuoche mopogore opogore, wanyalo dendo gi ni infectious diseases kikisudi. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas leap next year na View Travel.
Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Nimepata alama 426. Mimi naomba kuwa engineer. Mor gi ilo okwako skunde mopogore opogore pacho kaendi ka girwako duoko maber mar penj mogik mar KCPE. The Minister of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination in order to administer a special examination in January. Puonjre maromo 9,000 mane okotimo penj mar KCPE biro timo penj moyiedhi chakruok mar higa manyien. Sending the SMS to get the results, it takes a long time. Some may not even be able to afford the 25 shillings for the SMS. Jonyuol gi jopuonj oywago deko mar yudo duoko mag jopuonjre ka ng'ikruok nomako chenro machiwo duokogo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mar adek. To kapok wadonjo e kidieny mar adek, amedo paro ni inyalo tudori kodwa kokalo lainde wa mag simu ma inene TV mari, kokalo lainde wa mag SMS. Tok mano kendi bro yudo wa Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Kati nyalo yudo kokalo Facebook page wa mar penj laktar mondo mi penjo duto tema intiere godo kotenore kod tuoche ma bende thoro mako oganda wa inyalo penjo mondo mi iyud duoko. Ne wang'eyo kacha ka ng'ato biro iri kod ranyisi mopogore opogore, agigo minyalo neno mani wachni gin clinical signs kod kaka inyalo timo mondo mi kik iketh kinde malach nikech seche ma wamanyo kinde malach ni to tuo bende pod medo hinyo ng'ato. Kae to wadonjo e weche mag simu ma oganda wabiro penjo kapono ni ng'ato nitiere godo. Koro gima nawacho en ni daktari, kidhir daktari maduong' kata daktari mong'eyo gima timo, ibiro yudo ka opuonje mondo omi ong'e gima nyalo bedo ni timo ng'ato. Of course, ok en Nyasaye mobiro ng'eyo ni gini tema timo ng'ato, but nitie kaka ong'eyo kaluwore momiyo samidhir daktari tipenji penjo mang'eny. Kendo ng'ato nyalo wacho ni penjo mipenjo mang'eny go an ok adhi e klinik. Koro sama daktari penji gimoro amora, idwaro ni mondo iduoke kako penji nikech nitie gimomiyo penji penjo mopenji no. Koro sasa midhir laktar, laktache opuonjgi kendo gin gi lony mar ng'eyo ni kapo ni jatuo biro kama, tang'o ma dibed ni time. Ka jatuo biro ni bed kama, obiro gi mae, to dibed nang'o matime. Emomiyo uthoro neno ni ka ng'ato dhi osiptal, okang' warit nyaka duoko bi eka mi thieth. Kendo ibiro ka ng'ato dhi osiptal matuo kabisa, thieth ichako. En mana ni gima gitimo ni gikawo remo kapok omi thieth moro amora mondo mi gidhi gi confirm to be gima paro ni ema dibed ni chandi. Koro igolo remo titere lab to ichako ni thieth kaluwore gi gima daktari olony kendo ng'eyo ni ma ema nyalo bedo gima chandi. Tibiro yudo ni watero sample e lab mondo mi wa confirm to be gima wacho ni en. Tibiro yudo ka ng'enyne atamalo 92 ibiro yudo ka gima ne daktari ochako thiedho cha ema timi. Tadier kaka wawacho ni signs go ng'eny, gibiro mopogore apogore. Koro ibiro yudo ni samoro iparo ni en virus, ne en bacteria, to kara en virus ama kata en fungi. Koro emomiyo itimo test go mondo mi wang'en to en ang'o matimi mondo mi wami the right treatment. Koro dakteche nigi lony mar ng'eyo ni mae gima nyaka bed ni timi, but koro wateri e lab kata kidhi goyi picha, kata ka ikawo remo, kata ikawo lach, kata kikawo okego, to mondo wa confirm. Koro kapo ni wayudo ni gima waparo cha ok en, mamano maybe atamalo 5, to iyudo ka daktari ochungo thieth mane othiedhi gono, tiketi e thieth machielo
maber kodi. To gima atemo nyiso ni kidhi osiptal tiduoko penjo ma daktari, kik ine ni daktari chandi gi penjo manono. Nitie gimomiyo openji penjo mopenjo. Koro in duoke mondo mi okonyi. Nikech samoro in e gweng' kucha. Makata labno mondo ichopi, kaka an onyuola Siaya, mondo iwuog kama dala nitie nyaka ichop kata Siaya, ibiro yudo ka en giminyalo kony to ng'ato setimo. Ng'ato kata wito ngimane. Kaka ung'eyo ni gimoro kaka malaria, but daktari molonyo ng'eyo ni malaria biro kama. Tiyudo ka ichaki thieth. Makata kidhi endelea gi thieth no hospital, tibiro endelea, but osechak ni thieth. Koro, kamane kaka ibiro ng'eyo ranyisi go, kaluwore gi lony ma daktari nitie godo. Dr. Julia nyalo kawo simu kiena. Hello Elizabeth, penj laktar. Adwa penjo laktar about infection nuwuoye no. An nituonga ni Elizabeth Bombida to apek to nopima oyuda ni an gi infection. Intiere gi? Infection. Remo nyaka lachena. Koro napenjo laktar ni mano nyalo kelo na shida maduong' kose asechopo dweche mag nyuol. Koro mane madwa ni to nyalo miya shida sana. Koro kanyalo duoko Elizabeth, kano nyisi ni nitie infection e remo, ageno ni nonyisi gi daktari molony ni in gi infection e remo. To gima ng'eyo ni daktari ok nyal nyisi ni in gi infection to weyi kamano. Ok ang'eyo ka nitie yedhe manomiye to be nonyise kako tiyo godo motiyogo maber nikech infection sana bacteria en obed bacteria, obed fungi, obed virus, nitie kaka inyalo thiedhe. En mana nitie viruses moko kaka virus mar HIV. En kodonje dendi to itemo mana geng'e mondo kik omedre. Nikech gima thoro hinyowa en ni midhusi go onyuolore dendi mang'eny. To kaponi gibedo cleared dendi ka sapod nitie, tibiro yudo ka giwuok e dendi. Omiyo gimoro ma ng'ato wacho ni nigi blood infection, nikech blood infection no, idhi timiyi yath timuonyo, inyalo muonye ndalo 3, inyalo muonye ndalo 5, inyalo muonye ndalo 10, inyalo muonye wige 2. Daktari olony kendo biro nyisi ni kimuonyo yadhni kuom ndalo marom kamae, tidhi yudo ka tuono dhi lal e dendi. Koro miyo ka nonyise ne en gi infection, to be nomiye yath motiyo godo. Nikech infection nyalo bedo remo, kendo bed nyaka e lach. To komiyi yath mowinjore kodi, tibiro yudo ka infection no rume dendi kitiyo gi yath kaka nonego bed ni tiyogo. Ok en yath midhi muonyo kawuono to kiny iweyo. Koro yie mondo ilu kaka daktari onyisi to infection no biro rume dendi. Dr. Judy, ndia kane waiko twagni ni wantiere kamoro mani wacho kacha ni ontiere gimonego bed ni wagoye mbaka ni IPC principles. IPC principles, keche miwacho kamano, inyisowa ang'o nikech kapok waduoko mano yena mondo miya kawe simu machielo. Hello, penj laktar? Hello? Hello, Samson. Machiegni, penj laktar? Penjo laktar miya. Awinjo ka sama kata ka puodho. To bathe kola cham gi buti maroka ama kabisa mani sana. Mane gima penjo ka. Bathi kora cham e Nyaroki winjo ka otimore nade? Rama kabisa, ni kalite reidi. Mose timore kuom thuolo marom nade? Sanya pili dweche auchiel. Dweche auchiel? To bisi di hospital mora mora? Asedhi to yenda muonyo mokene ni ato kata kodok. Yenda muonya imi to kine kodok. Intiere kanye? An Siaya County, kamoni ng'iya. Okay, erokamano ahinya. Kowuotho to winjo ka Nyaroke gi korka cham, winjo ka lit mokalo. Osebedo kodhi e hospital dweche auchiel, timiye mana yende amuonya, to ok one ka odok chien. Chandruok nyalo bedo ang'o to okang' mane monyalo kawo tok ma mondo mi oyud konyruok? Gima jawinjo wano nyalo timo en ni seche moko iwacho ni imanyo gimiluongo ni second opinion. Nikech kaponi idhi Siaya, sama idhi hospital, idhi mondo iyud konyruok. Mondo kaponi nyarogno ne rami, to mondo kik ibed gi remno. Gimeny mondo ging'in to en ang'o matimore mondo mi okonyi. Nikech samoro nyalo bedo kata ni
nyiroke ne otimango nyiroke ne nigi shida tingen nyarogno ka nigi shida to koro kati muonyo yath timedo mana timango imedo mana ketho nyarogno koro gima ber en ni ada kwae ni osude mbele nikech emomiyo wan gi level 3 hospital wan gi level 4 level 5 level 6 ka level 4 kokonyi inyalo dhi e level 5 ka level 5 okokonyi to biirwa level 6 mondo otimni nonro makare mondo wanen to ang'o momiyo nyaroki rami mondo ka nitie problem to mondo timango mondo one kaka inyalo konyi ai to bende adwa nyiso oganda wani waweuru muonya yath oyai naneno ka ng'ato muonyo to an ba muonyo nikech dendwa ochwe nigi fuondi mopogore opogore to gin gi tije mopogore opogore kaka kimedo keto nigi yedhe mang'eny e dendi tinyalo yudo ka bang'e kuro in kod shida kaka nyirogno to kod liver mar ng'ato iyudo ka gine ma sana yedhe gine ma gigolo sum ma yath e del to gendo gine ma yedhe kethogi koro watiuru gi yath e yo mowinjore mana konyisi ni tigodo kik wamuonya yath nikech waneno ka ng'ama chielo muonyo kata ni an gi rem moro koro amuony yath mar rem ok ikonyri inyamna konyri kidhi mong'in tang'o matimi mondo gino makelo ni remne motimang'o mondo gol oko kamano wang'iyo IPC principles kata kamano gima daher mondo mi amed jiwo jawinjo wano ni temane imany opinion dhiane siptal machielo ine laktar machielo ipimne kendo itang'ne kidienje mag yedhe misebedo kimuonyo kaber kinyalo goyi picha goyi pichni kinyalo teri e picha makende bende goyi mondo mi nonane ni to en ang'o mantiere but nyiroki maramino nikech samoro onyalo bedo machiegni gi nyarogno to ok en nyarogno ma ang'e bro fweny Hello penj laktar Hello machiegni penj laktar ada penjo niya bang' nyuol ne an gi shida moro nonyisa ni an gi low albumin wawinji koro to nokonyisa gima miyo albumin nodok chien koro apenjo daktari ka be onya ng'eyo gimomiyo albumin nodok chien nikonyori karang'o That's 8 months ago. March, nakonyora March. Erokamano ahinya. Kaduoko jawinjo no, kapo ni nonyisi ni albumin, gima be adwa nyiso ji ni, ka daktari onyisi ni shida ni nitie. Temi penje, kik iluor, en right mari. Temi penje ni, ang'o manyalo bedo nokelo shida ni, to dakonyra nang'o. Thothwa oluoro penjo daktari. Ok wan jonekni ma kipenja swali to kabiduoki. Koro wan bende watemare penjo nikech nonego bende daktari nyisi ni albumin ni piny to gimomiyo en piny en kama nikech ibiro yudo ka jok man gi tuoche mege liver ema ibiro yudo ka ng'eny gi albumin nigi piny nikech liver ema loso albumin. Albumin en achiel kuom proteins mantie dendwa kendo okonyowa e yore mang'eny. Omiyo kapo ne en piny to mano nyiso ni nitie problem moro. Koro nego bed ni ing'iyo to ang'o mokelo problem ni. Ne dibed ni en wach ichno emomiyo problem ni nobiro nikech sama ipek tiyudo ka koro un ji ariyo matiyo gi organ achiel. Ken liver no tiyudo ka en emo supply ute. To gika inago tiyudo ka ng'ato senyuol to koro oduogo e yo makare. Mat kapo nikech kin ga albumin matin to mano ibiro yudo ka dendi ok ni kare. Koro nyaka konyi ma kata nyalo dhi hospital ma medi albumin no kowuok oko ka dendi ok nyal lose but nyaka wan ng'e ni to dendi ok nyal lose nang'o motimore. Omiyo akwayo oganda ni sama idhi ir daktari ni in gi problem. Kik ng'ato nyisi ni in gi blood infection to weyi kamano. Onego nyisi ni ka in gi blood infection to koro itimo nang'o. Daktari atim nang'o mondo mi akonyra. To kiwuok tibiro yudo ka gino pod chandi. Koro yudo ka ochami achama ma by the time ichopo hospital to
gik moko osekethore koro yudo ni nyaka rwaki osiptal kamano. Thulemo maya wanga Dr. Judy wach mogik minyalo weyo wagodo mondo wang'e kaka wanyalo geng'o tuoche kik donje dendwa to ponono ni gisedonjo ere kaka wanyalo ritore wanyalo kete e nyiriri matin nono. Koro gima wawacho ni IPC principles gina yore mwanyalo geng'o go tuoche e dendwa. So mokwongo na wacho ni luoko lwedo. Uneno kaka lwedo otimo uchafu mang'eny. Koro kinyala luoko lweti, ma kapok imulo chiemo iluoko lweti. To bende corona cha nopuonjo ni wawe moso ji oya e gi lwetwa. Nikech sama in gi gigi te lweti kimoso ng'ato timake. Koro waluokru lwetwa maler mondo mi wageng' tuoche. Mar ariyo, kapo ni in gi tuo, dhi mondo thiedhi. To sama idhi mondo thiedhi, yie mondo iwinje gima daktari nyisi mondo omi othiedhni tuo modonjo e dendi no mondo owuog e dendi completely. Mar ariyo, kapo ni ifuolo kata igir to in kama ji nitie, teme mondo igeng' kaka igir mondo kik jomoko bende yud gik mowuok e dhogi kata kijir kata mowuok e umi. Wabedru jok moherore to wahero oganda wa bende. Nikech gimiluongo ni infection prevention and control ni en ni odhi konya to odhi konyo oganda wa mantie the community to odhi konyo kata jotuo manie osiptal. Omiyo kidhi kamoro iyudo hand sanitizer. Luoka lweti gi hand sanitizer nikech idhi yudo kigolo chilo gi mang'eny. Wacho na tamalo mar chilo madonje dendwa wadonjo kalo kuom lwetwa. Koro kinyala luoko lweti kata obed mana gi pi gi sabun. Ok pi kende. Pi gi sabun mane kiluoko lweti maler. Anene mier kuchande ng'ato wacho na lweta ler miya pi kende. Gik mane lweti ng'eny to kiluoko gi sabun tidhi golo gi gite. Then hand sanitizer be kitiyo go e yo madwarore tibiro yudo ka bende iluoko lweti e yo mayot. Koro waduto te ng'ata nigi kare okang' monyalo timo mondo mi wageng' tuoche manyalo donjo e dendwa nikech tuoche gi antibiotic nengo gi tek. Nikech ka wanyalo geng'o mondo kik wanyiew antibiotic go nyalo bedo maber. To kitiyo go antibiotics go be iyo makare tibiro yudo ka resistance bedo maonge to kiyudo tuo tinyalo thiedhi e yo makare. Moloyo kwa tiyo gi yedhe e yo marach. Karero kamane nya Dr. Judith namba ni mar simu pono ni ng'ato tudore kodi inyalo yudi kanye mondo misamoro achwal twagni wagole studio ka odhi nyime tok sechegi. Namba na mar simu en 0745 422020. Mane namba mar tich ta kwayo joma goye ogoye seche mege tich. Nikech kigoye gotieno to kibiyuda kata weekends. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Judith Odenyo wang'iyo kacha yore mopogore mag geng'o tuoche luok lweteni gi pi mamol gi sabun. Ka onge pi mamol gi sabun ti kod sanitizer. Seche mifuolo ne kaka iumo dhogi ne kaka iumo umi to ok mano kende sa asaya miwuotho kata e laro tinyalo temo geng'o tiendeni nikech nitiere kute moko mantiere e lo mabro kalo e pien dendi mantiere e tiendi kanyo mondo mi odonje e dendi. Mata e chendo ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.
E kinde nyasi mar dhialo, rwako igariyo kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12.